Ma e piny Luo duto nyaka sani kama wantiere kar ka. Gima timore en adier ni oganda Luo osethegore kod ng'anyo. Ok apar kamano. To gima dakwongo wacho, nitie ng'anyo diriyo. Nitie ng'anyo ma itimo ka iyi owang' gi gima dhi mbele, to nitie ng'anyo mar rapar. Ng'anyo gi opogre. Koro marwa ni en kata en mana mar rapar kata en ma iyi owang' ji kia. Otime. Nikech ka June 25th ne en mar rapar ma June mokalo. Mano ok onego bed ni wang' e ndara. Ok onego bed ni imuko gik moko. Mano ng'anyo mano bed ng'anyo mamuol. Ng'anyo mar saba saba be ne en mar apar gik manotim early 90s mondo okel lokruok pacho ka. Emomiyo ka chieng' moro saba saba moro ne nitie achiel mane William Mutunga manodhi Kamkunji, former Chief Justice. Nikech gin e jok mane gore ni wach mar lokruok ndalono. Koro pogruok no ok orach kata mana Nyanza ni inyalo tim atima ng'anyo to ji onego ng'e ni ng'anyo ni en mar ang'o. Kai saba saba en gima important kabisa kuomwa nikech oparonwa kuma nwa aye, kuma ne multi party oaye, kata katiba ma wan go gi sani mago chakre from those early 90s. Koro ng'anyo ok nyis ni nyaka wang' tile. Inyalo yudo ka ji wuotho awuotha to paro ni saba saba nikech en chieng' odiochieng' mane muhimu kabisa. To kaka itime ni sani, ma oganda mantiere kaluo winjo kanyo, nitie gima giwacho sani mathoth ahinya ka jotwak moko bosewacho e studio kar ka. Lweny migo sani e ng'anyo gi ok en lwenjwa. Kanyo asewinjo, awinjo jomoko kawacho. Tiwacho ang'o? To an gima dawacho en mae. Kwanza nakia lweny magore Kenya. Onge lweny. An gima ang'eyo, nikech ng'ato gone lweny ni ok marwa, akia en lweny moro. An first adawacho ni an ok ang'e lweny madhi mbele Kenya sani. Madiwach ni lweny moro nitie migoyo onego go gi jomoko. Ka nitie lweny, nikech an ok ang'eyo lweny madhi mbele, nikech gima nang'eyo ne nitie maandamano on 25th of June. Then saba saba obiro. Koro ka mago e lweny miwacho, to mano an ok ang'eyo lweny moro amora ma dawach ni ma e nitie joma goyo mok en mar joluo. To understand gima kuma jogi wuoye. Jogi gin gitemo wacho ni sani koko madhi mbele onego bedi kind jo Central Kenya gi president. Obed abeda direct kamano. To ok onego bed ni involve jo Nyanza. Nikech jo Nyanza sani wacho ni Akoburu wacho kan we in the broad based. Gini broad based government. Government. Koro aparo ni gima joluo temo wacho ni sani gitiyo gi sirikal machiegni. Ok gidwa donjo opposition politics. Lakini wach mar ni nitie lweny moro migoyo e Kenya mitimo gi jopiny. Aparo ni kata ka nitie lweny to en political, lweny mar kisiasa migoyo e kind jotelo mamalo. To piny kae to ok apar ka nitie lweny migoyo kopogore gi ng'anyo maneno 25th of June gi 7th of July. Kare koro aloke koro kachopo irecho.